wechegi nyinga Lydia Okeyo. Machiegni ochogi mago mag thieth kama migawo mar thieth Susan Nakhumicha kara jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha ochunge tich jotend bede duol mar okumba mar thieth mar piny owacho NHIF aboro mapachoka mabang' yangore ni jotelogo sebedo ka kwalo okumba mar thieth no ka giriwore kod osiptende mamoko e thurka. Nakhumicha bende ogolo chik ne jokanyo mag board mar NHIF mondo mi otim nonro ewi jotelogo kendo many ng'eyo matut gi kit mwandu magintirego kaka yor ng'e adier ewi wachno kendo duogna report e thuolo ma seche 48. En okang' mokaw gi jatend migawo mar thieth mapachoka Susan Nakhumicha bang' wuok sigana moro manotim gi achiel kuom ute fwambo mapachoka mamenyo kaka omenda mag NHIF itiyogo e yo ma ok owinjore. According to the news story, a number of private facilities in Meru and Nairobi counties are alleged to be working with unscrupulous NHIF staff and have formed a syndicate to rob unsuspecting citizens and the government of the healthcare funds. The facility owners are accused of having even ferried oblivious patients to hospitals across the two said counties, then proceeded to carry out unnecessary procedures on the patients and later used the various procedures as avenues of fleecing patients of their NHIF benefits. Nakhumicha ochunge tich jotend bede NHIF aboro kendo golo chik mondo mitimne gi nonro mar ng'e adier ewi wachno kuom thuolo ma seche 48. I have had a meeting this morning with the chair of NHIF board and instructed him that they commence investigations, including inviting the whistleblower to share in details regarding this heartless and ruthless cartel and ask the board to take action against the culpable staff. Bende ogolo chik mar chungo chenro mag thieth e osiptende ma osebedo katiyo gi jotelogo ka jotuo manie kuonde thiethgo bende koro golo chik mondo miter e ute thieth mamoko. I hereby also instruct the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, the Pharmacy and Poisons Board to commence investigations immediately and conclude within 48 hours on the following facilities: J. Kim Medical Center in Meru Central, St. Peter's Orthopedic and Surgical Hospital in Kiambu County, Afya Bora Hospital in Mwea Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity Hospital in Malewa Street, Kamkunji, Afya Bora Hospital Annex in Wanguru, Mwea, J. Kim Hospital, Ngupu, Imenti South, Beirut Pharmacy and Medical Center, and Amal Hospital Limited. Nakhumicha bende ogolo chik ne duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC mondo nono malong'o kaka itawo chenro mag mibadhi go kakoro singo ne mana kaka notimore mibadhi ma KEMSA jotelogo moyudi gi ketho matimo marach gi omenda mag NHIF ibiro kawne gi okang' mar chik. As we embark on delivering services to citizens, there will be casualties, but it will be for the sake of a better healthcare system and a healthier nation. Chudo mag omenda mag NHIF bende koro idhi tim e yo machielo maneno ni Odin Road ma omenda osebedo kalal gi migawo no. Koro mga jwang kwa dhi mbele en riwruok